Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo obila e sub-kaunti ma Gemiala timo nonro ewi tho mar japuonjre moro manyako ma jahigni 18 ma bende nokwany ringre ka owiti e bungu bang' roch ratich e gweng' ma Mindhine Marenyo sub-location okinyi ma kawuono. Ringre nyakono ma japuonjre skunde sekondar ma Sagam ne oyude bungu tok chechni ne oroch ratiche kendo nege kod jogo ma bende pok oyang malong'o. Kaluwore kod lipot mar obila, jalup ruoth ma gweng'no Michael Otieno eba bende nochwalo lipot ne obila ni ringreno noyud kod nyithindo mane rik dhi skul okinyi ma kawuono. Kaito bang'e jogweng' kod tend loch nanga ne ochopo kanyo kendo yudo ringre nyakono kojwang' kanyo. Obila mawuok e tesend obila Mayala bang'e ne ochopo kanyo kendo tero ringre nyakono e kar kano ringre jomotho Mayala Sub-County Hospital Mochari karito mondo timne bero. Komachielo bende kaunti no ma Siaya en mohingo ji 200 matiyo tije mag lwedo kod johala matindo kod mago manie diere mohewo 200 e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e lony e wechego mag ohala, tiegruok ma bende no bagi kod riwruok moro mong'ere kaka 20X Entrepreneur kokalo kuom chenro mare mar Chanuka Jipange na Opportunities. Riwruok mar 20X Entrepreneur ochiwo tiegruok mageto dino fuok mantiere kinda tije mag lwedo kod thuolo mag tije e sirikal mamalo. Kuki kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Ni Chanuka Jipange na Opportunities, riwruok mar 20X Entrepreneurs noero nochiwo puonje wi yore mag timo ohala ahinya to gi piny owacho. Eunice Mburu en jata yore tich ka riwruogno. We help micro and small businesses to accelerate their businesses. We've been going across different counties and we are training to add value. How do you add value? Because money is a reward for value addition. The other thing we are training them is communication. How do you communicate with your customers and other sales skills? So those are some of the training that we are doing to tap into opportunities. Ofulo ni maduong' en neno kaka funde to kod wego ohala matindo tindo goeko nyalo timo ohala gi piny owacho moloyo to e chenro mar gedo mar ute masani dhi nyime pacho kae. Every new government comes with opportunities. Now the current government is focusing on affordable housing and is looking at the housing, giving people decent housing. Now if you look at housing, it creates a lot of jobs. So if you look at 882 units, what does that mean to a carpenter in Siaya? How many doors will be needed in 882 units? How many windows? How many electricians will be needed? So you can see how it creates jobs. Nyadeni Buru mano wuoyo e kinde puonj mane gibago ne funde to kod jojua kaligo e boma ma Siaya ofulo ni e bwo chenro ni bende gibiro bedo ka gitudo gi riwruoge mamoko manyalo miyo gi omenda mag timo ohala. Also, for those who are looking to find jobs locally and abroad, we've partnered with recruitment firms that are able to connect the young people with opportunities locally and abroad. So in some counties, we've had banks and financial institutions join us so that they can link those who are looking for capital. For Siaya, unfortunately, we were not able to get a financing partner, and so we are calling out financial institutions to come so that we can partner and help the micro and the small enterprises to grow the business. Magi owacho ka funde to kod jo ohala mano yuoro e puonjno kotelnegi gi Crispin Ong'or to noduoko mana erokamano makende kuom puonj mane giyudo. Asebedo higni mang'eny, asetiyo higni mang'eny kapok ayudo rieko ma kawuono ayudo mar 20X ni. Omeda rieko e wiya kaka nyalo loko ohala, kaka nyalo bet gi pesa mang'eny, kendo gimopuonjowa, opuonjowa ni ng'ato achiel, lwedo achiel ok duto onyuogo, nyaka wariwre. Wapuonjre gik mang'eny mondo mi wabed jogo manyalo dhi mbele kendo walok chal mar turwa tadalo ma Siaya, nyaka wabed jogo momakre kendo watiyo kaka oganda achiel. Omiyo wago erokamano. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jatend migao mar tudruok William Kabogo wacho ni piny owacho dhi nyime kod chenro mar neno ni skunde duto e pacho kae bedo kod tudruok makare e yor lony mag mbui kendo chiwo tiegruok makare mag mbui ne jopuonjre. Ma en bang' yango ni sani oganda mathoth odonjore e chenro mag tiyo gi lony mag mbui ma bende chiwo thuolo mag tije ne oganda mathoth e pacho kae. Koke kaunti ma Mombasa, George Aoko miyo waler mathoth ewi wachni. Saa hii tumeweka mtandaoni mambo kama 22,000 services ya serikali iko katika mtandao.
Mano jatend migao mar yore mag tudruok William Kabogo kakoni piny owacho sani keto maino mar neno ni jopiny tayo chenro mopogore e yor lony mag mbui. Tunataka kushikisha kila skuli, kila nursery, kila secondary school, kila hospitali iwe na mtandao high speed, ndio Wakenya waweze kutumia digital services mahala popote waliko. Kani loso e od bura Mvita Mombasa bang' yawo kar tiego chenro mopogore e yor lony mag mbui, jatelono bende okoni gidhi nyime kod chenro mar neno ni gibedo gi jolony moromo manyalo tiego rowere weche mag mbui. Tutapata hubs 1450 zikiwemo 47 centers of excellence, mahali tutatrain walimu wa kwenda kutrain wale wanafanya katika hub. Pia tuweke pesa ya kuweza kupatia mikopo ya kompyuta vijana na wasichana na wale ambao wote wataweza kutumia digital hubs. Jaod bura Mvita Mohamed Sud okoni omorgi okang' masane gigoyo tiegruok makamano. Kwanza through ministry nilikutana na PS akaleta mashini 50. Na zile mashini na ile project tuliweka pale manufaa tunayaona leo. And I promise we'll work with our youth ili wapate kufaidika na hii program. Today is 300, tutasonga taratibu. We are looking for space in other wards tupate kujenga. Wach mabende ne osir lwedo gi jaod bura Mamboni Erastus Nzioka makoni chenro no bende geto chugu thuolo mag tije to chutho ne rowere. The digital hubs, they are no longer a luxury. They are now a necessity where the learners are getting involved, the entrepreneurs are getting involved for digital businesses, and the job seekers are getting the access to e-government services. This is the time the youth will be involved with the digital access. If you are being trained already, what I can say, now you are graduating to the world. The world is there for you to get employed, to start earning, and to start moving forward. Ile mambo ya kusema hakuna kazi, sasa kazi iko. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, An George Aoko. Sekta mar le mag bunge kata Kenya Wildlife Service owacho ni madirom ji 40 osewito ngimagi kalure kod monj mag le mag bunge ka ji maromo 77 to osedo hinyruok e higni 3 mokalo. Director mar KWS Ngire Erastus Kanga wacho ni giyudo sani giseyudo buche 3857 e nonro margi mar kwota mokwongo chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 3 higani. Between January and March 2025, our field teams managed to respond to 3,857 incidences of human-wildlife conflict, which tragically included 40 human deaths and 77 serious injuries within a span of 3 years. We also responded to 1,532 cases of crop damage, 632 incidences of livestock predation. These figures are a stark reminder of the real human cost of human-wildlife conflict and the reason why we gather here today. Ngire Kanga bende oyango chenro magiseketo mar kedo kod monj mag le mag bunge e pacho kae. Kenya Wildlife Service has ramped up its field operations in human-wildlife conflict hotspots like Meru, Kajiado, Taita Taveta, and Narok. Our teams conducted 2,412 problem animal control patrols, 109 stakeholder meetings with the local communities, 355 targeted wildlife drives. We elect predator-proof bombers, construct electric fences, solar-powered predator deterrent rights, and construct water ponds for use by wildlife and communities. In addition, Your Excellency, KWS supports alternative livelihoods for communities such as beekeeping, fish farming, and fodder production to help diversify livelihood and incomes.
Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni coordinator mar migao mochung' ne tuoche ma ok landre kaunti ma Migori Paul Olik ochwalo ng'ure wi medruok e kwan mar jomatindo man kod tuo mar dang'ni mar paro ka okwayo jonyuol mondo owuog oko kendo konye kedo kod tuo ma kamano. Olik owacho ni nonro nyiso ni jomatindo go yudore skunde kendo koro gitemo kar nyalogi e kedo kod tuo no e kind jopuonjre. Olik bende owacho ni moko kuom jopuonjre go tiyo kod yedhe mamero ji ka moko to kawo ngimagi oko kalure kod dang'ni mar paro. Owacho ni migao mar thieth e kaunti no tiyo machiegni gi jokanyo mamoko kaka migao mar somo e tieko chuth midhiero mar tuo mar paro mar dang'ni e skunde. Our biggest challenge is mental health care for adolescents. Why do adolescents mangi a lot of challenges both in school and out of school? Gengi a lot of challenges. Why do drug abuse might sama ji donje yath mai sama ngato neno ni maybe any superior moingo parent ne. So why do want a lot of challenges and our community is not taking good care of the adolescents. So wakwayo ni kaingi nyathima adolescent to take care of them and also give them opportunity to share issues magengage korgi both in school and out of school. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Gavana mar Trans Nzoia George Natembeya owacho ni obiro dhi nyime gi kedo ne ratich jo Kenya maonge luoro moro amora. Ne owacho magi e kaunti mare kinde ma bende notwa kod jodak makono e boma ma Kakamega. Natembeya odiochieng' ma kawuono ne otimo limbe gwenge mopogore opogore mayudore imbo mar Kenya bang' ka nchane osewe thuolo kod Rambun. Natembeya nchane omaki ka itude kod tiyo marach kod omenda jopiny maromo shillings milion 4.2. Sisi tunapambana tu kule mbele, huko nyuma mmeshikilia na mtashikilia. Unajua generali kama ana wanajeshi huko nyuma hapo peke yake. Ama namna gani? Lazima mshikilie nyuma ili tukomboe. Ama namna gani? Maana maisha yetu sio mazuri. Na mimi nikisema maisha ya Mluya ibadilike, wengine wanafinya nini? Ndio? Na mimi nimesema nitajitolea bila Yesu atajitolea. Hata kama watanifinya watu yangu msikie, hii mateso isiwe ya bure. Ikifika wakati wa kupiga kura, napiga kura kama tumefungua macho. Wakati wa kupanga na watu kutoka sehemu zingine kuja kutupanga sisi, maneno yalikuja 2022. Mane mabendo kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi elak sechegi. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni kocha mar manager mar Police FC George Maelo owacho ni sani koro giketo maino margi e donje FKF Premier League bang' logi kod tim mar Mara Sugar. Mano mabende nomiyo golgi tuke mag FKF Cup. Mara Sugar nodhi amodhi mar gol 1-1 kod tim mar Police FC kaito bang'e ne gidhi opich achoma kata penalty kama ne Mara Sugar yudo gonde 9 ka Police FC to noyudo gonde 8. Maelo wacho ni gin kod geno ni ginyalo timo maber ka girakore kod Shabana. Wachezaji walikubali, so now the total focus goes back to kwa hiyo mechi ya Shabana. Hiyo ni kama ndio finali yao. Asante, kila mtu anafikiria kwamba tujiweke vizuri, tuweze kufocus vizuri na at least pia tuwape mechi nzuri. Tukipata point 3 basi tungoje God of War na Gor Mahia watupatie siku ya weekend hiyo 15th. Police FC ne okete ligno mar FKF igni adeka mokalo ka bende gisebedo ka gitimo maber kama bende negi tugo ne piny Kenya ituke mag CAF kata Confederations Cup kama bende kocha margi kata manager margi wacho ni koro gin kod lony makare mar medo tugo e yo makare. Sije sana na kuona hizo challenges ambazo zenye Confederation inahitaji na ikatusaidia sana kujifunza kwamba nini inahitaji kule. Na ndio unaona mpaka kuna ile dream ikakuja kwamba baada ya kucheza Confederation ikakuja na ile desire ya wachezaji ya kuona kwamba tucheze Champions League. Wachezaji wanajiuza, unapata wachezaji wanaweza uzwa, wenyewe pia wanaweza advertise.
Kocha maduong' mar Bungoma Queens Godfrey Mabonga wacho ni omor ahinya kod tugo mayande ne tim mar tugo mano mabende koro weyo ka gintiere thuolo mar abich ligno mar National Women's League mabende notieki kata mabende nochope giko dira mokalo. Kocha no wacho ni gimor ahinya ka bende higani gitieko e thuolo mar higa mokalo ne gitieko e thuolo mar ariyo kendo gin kod geno ni pod gibro medo timo maber e tuke mabiro. Ligi imeisha. We have managed to work as a team and to bounce back on the winning run, and we have finished the league in the high note whereby tumepiga Bunyore 3 goals. Although we have not finished in the position which we wanted, but we appreciate God because at least we have done some positive on the team, whereby the team ilimalizana 19 points. This time we ilimalizana 32 points. At the same time, it was a new team for me. Being my first season in the team, at least I would say that because from second last to number 5, it is a plus with 32 points. Kocha no wacho ni midhiero maduong' ma yande tim mare ni gode season mabende rumo ni nena nok mar omenda mabende ne ginyalo nyiewo godo jotugo mamoko mabende nyalo konyogi e yudo loch. Ikileta shida, I think it was about finance because team ilikuja ikakosa finance support whereby we had to bounce back because ukiangalia the players have used until the end of the season are the same players nilianza now. You know, the first season you push the girls until the limit inafika mahali where they way out. So that's why you see they've picked at the last season, they've bounced back to their peak. But most of the teams like Police, it has got a lot of, at least it has got some resources whereby they have got maybe sponsors, so they signed more new players. Kibira also they did good signing. When you look at Ulinzi, they have a big squad which they did rotation and they are Bihiga. But all in all, I have to thank God. Kawatieko weche mag tuke gi lak seche gene kocha madung' mati mar Wakeini mano Kenya Police Bullets Belden Odemba moro mokalo kod duoko maber mane tim mare oyudo e tuke mag FKF WP tok loyo Simbo mar lig madung' mar Wakeini e pacho kae tielo mar ariyo. Bullets norodho Trinity Starlets gonde 4-0 kendo yudo points 46. Kalure kod Odemba PM medo manaridore lig mar Wakeini kata WPL gino mabendo wacho ni ber kendo jiwo dongruok. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried to push themselves, and I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season you've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Kocha maduong' mar Trinity Starlets Moses Juma kata kamano ne okomor kod duoko mabende tim mare nyoyudo kata doko ni nyisa ne giseloyo tuke 3 mokwongo mabende ne gitugo e chakruok mar season. I like the words. I like the words kupatiana. Okay, what I can give is just a fair assessment. Yeah, what tumekuwa able kufanya in the past 3 months because we came in February. And when we came in, of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp. Then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. Mane mabendo kelo giko mar weche mag tuke gi lak sechegi. Winjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Lakwano nyokoro mogi manone rodo dhiambo kod weche manyien mawae korgo mopogore kachiel kod mago bende mag tuke. Weche mag tuke go chopo wakanyo sa 10:20 kinde no mabende wachope giko machenro madonze mande goteana browe le togo jakamolo ngwemo biang Theodore taye chenro mabiro mar moskitich nyakangrom sa achiel mrutino kichakira doko lide nyaganga chenro mar angichwelo nyasaye majangono kurita mbori to waron kimana kumngono ne nyingwen giwowe gichuny matakatifu amen. Ramogi Radio Ramogi Chujaluo
wajoywa Umu mino kemba kocha kokwaya wayangola Sea sungmiro moro musungo nyaralego Tabuyo ya diamuka kwa mbumini kondolemu